Eric, sama magi timore wayudo ka mane en ogai mar obila Jafeth Kome bende ogweyo taka kisewacho ni obila ka bende ogol omi transfer odhi kumachielo. Obila ne bende koro ogai bende koro ogwe taki na meyo koro weche ochacho kendo nitie jok molal haki Afrika nitie gi nonro manyiso ni oganda buora kendo mana malongo kwano malo pod olal poko nyaka wuono to wuok oweyo lipo ni ywech manyien mano kanj dhi ywecho maler. Ing'e ni ogai mar polis mora mora nigi arita mar chik mar Kenya. Jatend piny onge gi teko mar gole e apis ka sane pok oromo. But jatend piny e wuon tije sirkal te. Koro pod onyalo luongi mokoni ni koro waneno ka tije ok ber ruok ka ber ti gwenwa tao. Nikech nyolando ni oyie oboke mar gweyo tao mar Medusa Jafeth Kome mayande nye en ogai mar obila. To ka nye en Nyandarua nyoro to koni asetimo lokruok ei polis. Ting'e ni Koome nye en ogai mar polis gi malo ka. Gi dho wagunda Inspector General of Police. Piny ne ka nitie ji adek. Nitie jalupne mochung'ne obila morwako leoni ma blue. Mano iluongo ni Kanja. Kirocho Kanja. Douglas Kirocho Kanja. Nitie mar administration police nyi iluonge ni Nur Gabo. Sani kori iluonge ni James Kamau omako kojolo. Kar Kanja kae be sani nitie Eliud Lagat omako kojolo. Kasto nitiere ogai mar okwach kich, jatend okwach kich, Mohamed Amin. Koro adek gi gin e bwo ogai mang'ongo miluongo ni Inspector General. Koro kanye en ywech manyien adier, to onego be ni jogi onge te mondo wachak manyien. Nikech sani aneno ka koro National Police Service Commission oketo oboke makwayo jogo ma digibed ni olap gi ndong' ne tije ariyo gi. Jatelo mar Kenya Police gi jatelo mar Administration Police. Tarik mogik mar oro oboke mar kwayo en tarik 17 manorucha. To nyiso niya, dako land mar ogai mar polis en bende kaber to nego be ni lande matimne atima interview e lela ma jopiny ne joma dwa tero weche magin go maricho kuome tero kasto eka gi forward gi recommendation margi ne wuon piny kasto iluonge to dhi ochamo muma. Nyiso ni en ywech koni to koni bok en ywech. Nikech ka en ywech maber te wagolo Koome gi jogene gi te tikelo ji manyien. Koro iwilo mana matin tin igolo ng'ato e GSU ikelo e Kenya Police. Igolo ng'ato e AP ka ikelo. Igolo ng'ato e Presidential Escort Unit William Yampoi manyen jatelo ma Presidential Escort Unit koro biro bedo Director of Police Operations. Police Operations en laruok gi joma ng'anyo kiero mayot. Koro wuon piny ogolo ng'ama nyotelo ne joma rite machiegni omiyo uniform koro dhi chung ing'ini protesters gi kori deal go nango mane emana mar Director mar Operations. Kapok wadhi ambor to kotenre kod